Kaunti sani koro wacho ni gibiro yiero jotelo mosenyiso nyalo mar konyo jopiny. Kane giloso e gwenge mag Gemo Remo mayudore e Central Karachuonyo kama bende koro jalar kom MCA ma Central Karachuonyo Migosi Kennedy Kasera ne gedo ne achiel kuom jogo maonge kod ot. Giwacho ni gimor ahinya kod jotelo manyiso mijing'o kata tijegi kata kapok bende koro gidonjo e telo. E sechego Willis Omondi Okech kaachiel kod min ode Caroline Anyango bende koro ne oyudo ot kokadho e kuom jachung' nogono Migosi Kasera. Odwoko erokamano ahinya ka gijiwo jotelo moko bende mondo koro onyis anena tijegi eka mondo mi koro gimany ombulu. Koro ka Kasera kane loso to singo mabiro dhi nyime gi gedo ne jogo maonge to kod ude kokadho e riwruok mano bende koro telone mar The Summit ka owacho ni jotelo kik bed mana ka goyo siasa mar nyiso jogo ma gigo ma bende gibiro timo ka onge ranyisi moro amora ma gisekelo. Noloso e seche ma bende koro ne gitimo otimo chenro ma kamano e gwengego mag Gem Oremo mayudore Central Karachuonyo. Kuom nyinga iluonga ni Willis Omondi Okech. Ae gweng' mar Gem Oremo ei Kogweno. To kawuono amor gi mor moro ma ok anyal pimo. Kaluwore gi gima jatelo otimona, kaka nantiere chon gi kaka sani oloka gi nying manyien. Gima jatelo ma Kasera otimona sani, amor gi mor ma ok anyal pimo. Kendo akwa ji te mantie kae, uneno gima jatelo otimo, ok en gima ochiki, en gima otim. Koro an akwayo ni ji duto te, waluwuru bang' jatelo. To gi mor motimona ni, Nyasaye omed telone kendo an amedo lamone. Jowa mang'eny onge kae to gin be gi chunygi giwacho mana ni sa odeko, gin mabor moko ni Nairobi to giwacho ni ka de nyalore, de giseringo ka ma gigocho ne Kasera. An iluonga ni Caroline Anyango, anyar adieri. Agoyo erokamano ne jagedo KK kuom gino mosetimonwa. Ne an marach adier. Nabiro ka ot madak e mora. Lakini sani agoyo erokamano. Ok naywak lakini en mana mor. Kana winjo nyoro ni chunga ikini nikech igedona nomora. To gima timona ni ochako dok otim ne ng'at machielo. Onge gima anyalo wacho, mang'eny manyalo wacho osewachi. Madhi med konyo jomoko bende. An be kachung' kata agone Ruoth Nyasaye erokamano. Nyinga to Alfonso Obuya Oyare, nyar Kanyalupo wuor. Atedo Gemo Remo, Ogweno Riang' East. Ago erokamano maduong' ne jatelo KK kane okelwa gokinyi ka nyako Lucy onyisowa ni wendo biro, ne wabedo gi mor. Mor mane abedo godo ka koro jatelo biro, to ne aneno ka nyathina ni nosebedo gi pek ei dalagi ka, ka ne en e od min gi to nyako to en go gi nyithindo to yie dak. Koro gima onyalo timo onge, tich be ok oti. Ne aketo kwayona kuom jatelo. Jaduong' jatelo KK Kasera. Ago erokamano, Nyasaye omed gwedhi mang'eny. Kendo ne ok ang'e ni gini nyalo timore kaka ne wawacheno. To kuom ng'wono mar Nyasaye, Nyasaye omedi ndalo, kendo imed timo ne jomamoko bende kaka isebedo kitimonegi. Ago erokamano koro nyathina nyalo bedo gi dalani. Chopo dala mar Gemo Remo mondo wami owadwa Willis kod nyako Caroline ot. Ne gin jomodak e ot mar min-gi to gin gi nyithindo. Ing'e ni chik jaluo ng'ama odak e od min-gi donge en kwero? Kwero! Kwero ok onego bed ni nyathi dak e od min. To Willis osebedo kodak e od min nikech kaka nonyalo yudo ot onge. Omiyo kane wachni odonjona to kaka ung'eyo ni Kennedy Kasera jagedo, agero koso kagero? Bas, pod wamedo kwa jotendwa madwaro kura kuom jopiny gibi ging'iye ngima ma jopiny odago, giwuothi ging'iye ji machalo kaka Willis kama ma onge kama dage mondo gimigi ot. Ok ni kura ema gidwaro kuom jogi. Omiyo e Central Karachuonyo ka pod wadhi timo mang'eny, wabiro timo mang'eny and through summit masani koro duogo mapek wadhi introduce nyaka feeding program e Central Ward ka. Nyithindu biro bedo ka chamo lunch e school ok duog dala. jogo madwaro piny, wakwayo jogo madwaro piny ni gikope gima Kasera timo ni. Gikuong gitim eka gikwa kura. Japiny ok dwa gimoro ni at ni ni tera bro timonu. Kuong ichiwe example kata gi ot achiel, kata gi nyathi.